lit gi kuyo ne okwako mbalariany ma Kenyatta otieno manyoro e kinde mane gitimo rapar ma jopuonjre mag 11 mane olalo ngimagi e masira mar apaya. Kotelni kod jatend jopuonjre mar jeme mano mbalariany no kusa Sarova Bonaya, jopuonjre go nomoko misuma matimo rapar mar masira mar apaya mane jopuonjre go juma mokalo. Kaluwore gi Bonaya, masira makamano ne owegi gi buok kata nowegi buok mathoth wach mane osir gi jopuonje mag skundno. Jalup chancellor ma mbalariany ma Kenyatta Paul Wainaina mane oloso gi jopuonjre go motelo wacho ni hocho pod dhi nyime ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj mane yudo buok kaluwore gi masira no. Wainaina omedo ni jopuonjre moko 18 pod medo yudo thieth e od thieth ma Nairobi. Alam mar ringre jopuonjre manotho e masira no ibiro timo odiochieng' ma kiny e alap mar mbalariany. Every time as we continue living, as we continue with our studies, as we continue serving you as dons and colleagues, it's always good to ask ourselves, if I'm called today to be with my Maker, how will it be with my soul? That's the question we must always keep on asking ourselves, so that we always appreciate that God is with us and our lives belong to God and is supreme, and always we acknowledge Him in what we do and as we do our studies and our activities in this world. So we thank God because we have seen even the parents of the student who passed on. They have been strengthened. They have been here with us for the last 2-3 days, and we have seen a community of student, parents, relatives, and us who work here that is guided by the wisdom of God as we believe and mourn together. It takes effort. It takes God's guidance. It takes a strong heart for you to get to heal from this process. As leaders, as students, as the management, we shall overcome this.